Ok nyakawo ka pesa odeko ma dwe achiel tiwacho ni koro igni dweche temo sekalo pok omiyi pesa. Kata sani endi ne wang'eyo ni pesa mane biro e kaunti wige ariyo mokalo gi eki ne dwe mar 12 nodeko nokobiro e kaunti, dwe mar achiel nodeko mana winjora gi governor gi jo kaunti do ni pesa nodeko. To odeko nikech gimiluongo ni exchequer demands gi exchequer releases. Mano biro ka Christmas ochomo piny to dwaro nitie mang'eny. To wadhi kambadi wan wawegi mwadho kwa pesa no endo mosedhi e kaunti. Koro sama osebiro ka endi ni te. Kech pesa mowuogi kite onge gop kaunti monya wacho ni sirikal mamalo nigo nyaka nwadonje sirikal ni iga achiel cha sirikal iga duto te sirikal ni gop kaunti. Pesa malewe kaunti sama nyoka nyaka dwe moro achiel olewo ma jipo koyudo sara ten pesa mwagone ma kodek ahinya to dwe mar adek moro iyudo kosechule. Kaka sani endi pesa ma lewo dwe mar 12 no wasesugule kane mosebiro. Koro ere excuse momiyo kosebiro tok chul gigo iko mosekalo. One tijwa kaka senators en ni mondo mi wakony counties magwa mondo oyud pesa makare kargi molungo ni equitable share margi maber. Kata sani formula mobiro ni endi kadhi ma migori pesa to watamore formula no kwa kalo mondo pesa obi mang'eny ne county. Sani timo budget wadwa mondo mi county omed 50 billion wagore gi wacho no e senate to kodhi e kor gwengewa Trevor okibi explain